Olimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mami. Agoyo ne Nyasaye maduong' moloyo erokamano motimo maber koyawona to oyawoni kawuononi ma wachung' e odiechieng' mar tarik 27 e Julai kae ka wachiko e giko mar Julai. Nyasaye maduong' moloyo osemiya ng'uono to ibende omiyi ng'uono ma wabedo wanyalo romo kanyakla achiel kawuono kodi. Walam Nyasaye. Apaki jaduong' mar ndalo, Nyasaye mokne, Jehova modak apanda e polo malo. Ruoth, abiro e mbeleni kawuononi godiechieng' mar tich ariyoni. Kabiro e mbele ogandagi, ya Nyasaye, ma obedo piny kendo ka koro winji ya Nyarombo. Wakelo wecheni Nyarombo, weche motamo joma riek ng'eyo ya Ruodha Nyasachwa. Goyoni ni erokamano kabiro, nitie nyamin moro ma geno oselalne ma koro obedo piny kendo onindo kata e kitandane mar midekre ok onyal wuok oko. Nitie nyamin moro kata owadwa moro ma geno olalne kuom weche mag school fees. Kawuono abiro mondo akel geno ne chunyno mosetur kendo osetho. Nitie nyathi moro ma kich ma geno oselalne kuom wach mar sombe, nyarombo mang'won chieng' maler wacho ni Nyasach mond liete Nyasach nikie. Akawo kini aketo e mbeleni kawuono ruodha, akawo chi liendni aketo e mbeleni kawuono, akawo nyaminwa man gi chandruok ni aketo e mbeleni kawuono. In miting'o joma ochando malo ya ruodha ating'gi malo. In miromo kod joma nigi chandruok niromo gi Sakayo Nyadundo ya ruodha jasol osur mane ok long'o chutho e wang' dhano to niloke mobedo ng'ama long'o chutho diboye momiyo adwa kwayi Jogo mosekwan kaka joma ok nyal nyalo e ngimagi ya Ruodha ema adwa kwayi ni mondo iting' malo ibed jakorgi. Nyasachwa niting'o Naomi malo e Ruodha Kristo mar nyalo kane geno oselalne ka yawuote duto nosetho ya Kristo nyaka jaode niting'e malo nibedo jakore michak iduoge kendo. Erokamano Ruoth kabiro e mbeleni kawuononi miya teko goya kolang' weche mabiro wacho bed magi e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyoni ni erokamano Nyasaye mar nditi mar duong' mar ndalo rieko. Abiro e i Lolwe TV ka kawuono mondo awuo kod ogandagi ma joka nyanam. Ji osebedo kod geno ni gik moko mabeyo biro timore e ngimagi to kaka gimedo dhi, kaka gimedo dhi e kaka geno nigino medo rumo, medo rumo mos mos. Takelo Nyasaye ma kiketo genoni kuome to genoni ok nyal lal. Matumaini magi ok nyal lal. Ka idhi ir Nyasaye ni tidhi kod adier. Emomiyo abiro e mbeleni kawuono kae, in nyaminwa miseyie chiew ketho nindoni sama sa 12 ni mondo iwinj injili nikech iseko ng'eyo ni tich ariyo ka tich ariyo injili biro kokalo kuom an ma iluongo ni Stephen Otieno Jwang' malemo e Musanda Holy Ghost Church of East Africa. Chung' malo, ma e sa michung'ie malo tidhi ir Jehova Nyasaye, nikech sa mar sa 12 ni ye sach malaike, ma e sa ma Jehova rome kod ji. Sani e sa monego igoye chongi piny nyaminwa, kichung' kidhi ir Jehova Nyasaye mondo Nyasaye mar nditi okonyi. Geno moselalno adwa keloni mondo aduogni geno kokalo kuom kitabu moro kae ndiko matin. Adwa mi kitabu matin mar Ruth ema adwa somo kodi mondo iwinj ane ni to mama ni ne Nyasaye oduogo ne geno nade. Wadwa wuoyo kawuono kuom mon nikech sani dhano chwo struggle dwa tero ni nyithindo dwa tero nyithindo e skul to in mama i struggle kod jaodi machalo nade ikonyo jaodi machalo nade ichung' kod jaodi no e yo machalo nade mondo mi jaodi obed kod chir kong'eyo ni Nyasaye biro timo gik moko duto ma ugombo nikech onego ichung' kod jaodi e lamo seche duto ka jaodi struggle mondo omany kaka unyalo konyoru e ot to in ichung' kod jaodi e lamo wadwa somo e kitabu moro mag mon ariyo ma mond liete mane joote joutegi otho mama miluongo ni Ruthni to kod mama miluongo ni Naomi Gin mine ariyo, machiel en min wuoyi to machielo en chi wuoyi. Gin joma ne nochung' kanyakla achiel e lamo kendo e jiwruok. Ne, wuoyi nyalo dhi imenyo mikendo. A wadwa wuoyo kuom dhako malong'o, dhako malong'o, dhako malong'o kata dhako maber, ok dhako ma jaber. Wawuoyo kuom dichwo malong'o, ok dichwo maber. Nitie dichwo ma jaber, ma sura ne ber, to nitie dhako ma ok ober gi sura to chunye to ber. Nyasaye kwano chunye kaka chuny malong'o. Long'o kod ber opog kod jaber, ng'ama nyako ma jaber kod ma nyako maber opogore. Gin gik moko ariyo mopogore. They might sound the same, but they are not the same things. Nikech ng'ama jaber en ng'ama ni kod chia, sura maber. To ng'ama ber en ng'ama ber from the bottom, from the heart. Ober kowuok e chunye. Miyo moro ni ka madwa wuoyo kuome kawuono. Adwa mondo wakonyre kodi mondo wawinjie wach mar mama miluongo ni Naomi ni. Wabiro yudo somo e Ruth, mama miluongo ni Ruth ni. Ruth gi Naomi. E ndalo mane jobura rito piny, piny Israel, kech nowuok, mi ng'at moro ma ja-Bethlehem Juda nodhi gi chiege kod yawuote ariyo mondo odag e piny Moab. Haleluya! Kech nosewuok. Ma ng'at miluongo ni ng'at moro ma ja-Bethlehem piny Juda owuok e pinygi, kech owuok ma an ng'at ma ja ja Ugenya Uholo awuok e piny Ugenya Uholo maybe adhi piny Kisumo maybe adhi piny kabila moko mok kabindwa adhi kata e piny Lang'o adhi kata e piny jo Abaluhya adhi kata e piny mar Waganda ka an kod matumaini an kod hope ni adhi yudo konyruok kadhi e piny cha nikech chandruok obiro e pinywa. So ng'ato ka ng'ato ringo kadhi manyo kony ki en. Jogi ka nowuok e piny mar Bethlehem Juda ne gidhi piny jo-Moab. Chandruok ogole e piny jo Bethlehem Juda modhi e piny jo Moab. In this instance anyalo wacho niya, chandruok ogoli e kind anyuola. Kuoth kod anjawo gayany ogoli e kind anyuola. Idhi pondo kuom Kristo Yesu. Idhi pondo kuom Jehova Nyasaye mondo iwuog e kong'o e chandruok mar anyuola. Kibiro ka tibiro mondo igeno ni dhi yudo gima ber. Owadwa nyaminwa. Jaduong'ni Abimelek ni ka nowuok e piny Bethlehem Juda, nodhi e piny jo-Moab kogeno ni kech mane okecho e piny jo-Juda cha dhi rumo nikech odhi yudo chiemo e piny jo-Moab. Noko Jalisha noko badhe to gi jok mane onyalo ago maybe ne en gi brothers ne en gi sisters ne en gi jonyuolne to nowuok mana gi jaode to kod nyithi yawuote ariyo. Chopo sa ma ok ing'i chien, ikawo mana gima in go machiegni. Joma ne en go machiegni ma ne nyalo winje mapiyo ne en mana jaode to kod yawuote ariyo. Ye ma nowuok go kende e piny Beth, e, e piny e, Juda kodhi e piny jo-Moab. Isewuok e kind anyuolani, idhi dwaro warruok, idhi e konyruok nikech in kod chandruok. Jachien mar midekre oromi. Jachien ok ojalisha ni dak e kind anyuolani. En ok obadhe, en okedo akeda kodi nyaka e kind anyuolani kanyo. To anyuolani ok nyal biro konyi e gima omaki momaki e odino. Yawuoyi wuoyini kod min ode kaachiel kod yawuote ne giwuok. Ne Nying ng'atni ne iluongo ni Elimelek, kendo nying chiege ne Naomi, to nying yawuote ne Malon kod Kilion. Ne gin jo-Efratha man Bethlehem Juda. Ne gichopo e piny Moab mi gidak kuno, to Elimelek chwor Naomi notho. Noweye gi yawuote ariyo. Ing'e ni Naomi koro dong' ka ni chi liel. Elimelek tho weyo Naomi ka en chi liel e piny ma wendo. Haleluya. Nyaminwa in oseweyi. Chwori otho ka usebiro e warruok. Koro eka iwuok kendo ichako dhi manyo joter kuom jopiny. Naomi nodong' kaka chi liel e piny ma wendo. Isebiro e piny ma wendo kama igeno yude gik mabeyo. Ka ema koro idwa lokri e sudhe. Nyaminwa, ka ema koro ok inie ng'ama ber kendo. Koro iduong' ka iwe, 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 iduong' ka iwe. Sama ne chuori otho, ka nichung' ineno e mbele jo joma ne joma ne ohudhuria mazishi mar jaodi to niwacho nan koro adong' gi Yesu ema dhi bedo chuora. Ok obudho, iselokri iwe Yesu, inwang'o dichuo machielo mar piny. Haleluya. Ngawaje Muma to wacho ni dhako ka chuore otho kapok ochopo jahigni 50 to nwang' ng'at moro i anyuola chuore mondo ginyuolgo nyithindo giting'go wi jaode malo. In isewuotho kar mondo inwang' ng'at achiel ka i anyuola chuori ka ikaw mondo iduog donj kodi e warruok upakgo Jehova Nyasaye. Iselokri suwawo, onge koro kama kwe onge, iwuoth ka iwuoth ka iwuoth ka iwuoth ka. Chandruok obiro, ikelo nyithindo moko 50 ma nyithindi ma nyochuori ok oweyigo oweyigo ok ong'eyo ni gin nyithindo moa kure biro chako kelo remo marach chandruok odonjo kendo e pacho ber nyimine ok awach ni ka chuori otho to koro ibed abeda kaka ibetno nikech Paulo owacho ne jo-Korintho 7 ni ng'ato onego nwang' chuore owuon dhako onego nwang' chuore owuon dichuo bende onwang' chiege owuon mondo tem mar ringruok ma kawuono biro mang'enyni kik lo dende to Paulo duogo chako wachonwa ka da bed ni ji duto chal koda to ji dobet abeta kamano to Paulo owacho ni mar tem mar ringruok ng'eny ma emomiyo yaw Naomi ni chwore koro dwa tho ka to ka chwore otho to obedo ka dhako modimbore moritore kobidhore kabisa owe chwore kotho to weye gi yaote to kidhi nyime matin tibiro winjo niya To Elimelek chwor Naomi notho moweye gi yawuote ariyo. Yawuotego nokendo nyi Moab ma nying-gi Orpa gi Ruth. Ne gidak kuno kuom higni ma madirom 10. Bang'e Malon gi Kilion ne jotho, mi Naomi nodong' ma onge yawuote gi chwore. Kane Naomi pod ni e piny Moab, nowinjo kaka Ruoth Nyasaye oseparo joge momiyo momiyo chiemo joge ma jo ma jo Juda jo Bethlehem ka koro osenwang'o konyruok. Nitie seche duto Nyasaye ok kel permanent problem. Nyasaye nyalo keloni problem matin mondo mi kod otem mondo ing'e one kod kaka ichung' motegno. Bang'e matin Nyasaye biro chako duogo tieko shida nino kendo. Ne shida mar mar thurg Naomi oserumo, chiemo oseduogo, gweth osechako duogo kendo. Naomi ochako paro pacho. In idwa wachona niya, idwa wachona nang'o? Ang'o momiyo chandruok kobiro to chandruok loyi piyo piyo? Naomi ne chandruok ok oloyo, nobedo matin ka oseyudo chandruok, chwore osetho, yawuote osetho, odong' gi mond yawuoyi ariyo mapod tindo, mapok oyudo kata nyithindo, nyiri mapod tindo, nyiri mapod jobeyo, mapod tindo, pok oyudo nyithindo, gisedong' kae to gimoko kuom Naomi, gitamore weyo Naomi. Adwa wacho ni niya, nyaminwa owadwa, in chwori otho kawuono, kiny okinyi isewuok, ichako dang'ni, koro gweng'no in ema nyingi odong', in ema iwuoth ka, iwuoth ka, iwuoth ka, idhi ka, idhi ka, ang' machandi mamoni dwaro Jehova Nyasaye. Naomi kod nyi mond yawuote ariyogi ne gin kod Jehova Nyasaye, to kata ka ne gin kod Jehova Nyasaye, nitie achiel kuomgi mane chunye tek mane ok nyal weyo Naomi, to moro ne chunye ok otegno, ne moro miluongo ni Opa chunye ne ok otegno. Omiyo en ka nochopo sa kaka wabiro dhi nyime, ibiro winjo kama obiro gikie kendo kod Naomi. Adwa wacho ni niya, nyaminwa, shida ka shida mobiro e mbele ni Nyasaye en kod solution. Shida mar Naomi mar tho mag mond yawuote nyo Nyasaye okelo rieko mane odhi kalogo shida gi. Emomiyo adwa kwayi kawuono, chung' kod Jehova Nyasaye, chung' kod Jehova Nyasaye. Sa asaya ma chandruok obiro, adwa wacho ni niya, Jona wuod Amitai kane noore dala mar Nineve, noneno lok ber mondo odhi Nineve nikech nong'eyo Nyasaye en jang'wono, ojalok kit, ojalok pache, ojatimo ni joma oselokore ng'wono. Ne Jona otamore, ne ok anyal dhi Nineve, an koro adhi Tarshish mondo apondi wang' Jehova Nyasaye. Nyasaye ok pondne, onge gima inyalo timo ma Nyasaye ok neni. Emomiyo adwa wacho ni nyaminwa, adwa wacho ni owadwa, sama idhi ir Jehova Nyasaye, kik ibed kod haraka, kik ibed kod dwaro mapiyo piyo. Nyasaye en Nyasaye madhi mos, odhi otero gige mos. Nyasachwa ok ochal kaka jachien ma kotimo gimoro to dhano ywak, dhano wacho notimore malich. Nyasaye timo gike ka hono, kata koloko ngimani in iwuon seche moko ok inyal neno. Adwa wacho ni nyaminwa, in iwuon ok ibi neno ni Nyasaye loki, to Nyasaye loki aling' ling', Nyasaye loki aling' ling' ma joma oluori ema biro neno. Ineno kaka nodwa loko ngima mar Naomi, ogolo Naomi. Naomi osebedo gi chandruok, osewito yawuote, osewito nyithinde. To dong' kod mon yawuoyi ariyo ma kama onyalo tere onge. Naomi ne noywak, Naomi ne noywak. Nochopo sama koro konyruok oduogo e dalagi mar Juda kama nitie joma ong'eyo. Ng'e ni jaod Naomi no noweyo Elimelek, noweyo Naomi kama onge ng'ama Naomi ong'eyo e piny ma wendo. To koro thuoloni, oh, Naomi ose, yawuote osenwang'o nyiri ma jopiny moro nono. Koro Naomi dwa dok kodgi e piny mar Juda. Kochopo sa, Naomi owacho ni nyigi nang'o? Oh, haleluya! Goyo ni erokamano jaduong' mar ndalo. Nawinjo kaka Ruoth Nyasaye oseparo, nowinjo kaka Ruoth Nyasaye oseparo joge, momiyo chiemo, momiyo chiemo, omiyo nochako wuoth gi mond yawuote mondo oa kuno odog thurgi. Kamano nowuok oa kuma ne entieno kaachiel gi mond yawuote mi gimako yo ma madok piny Juda. To nowachonigi niya, ng'ato ka ng'ato kuomu mondo odog thurgi kendo Ruoth Nyasaye mondo otimnu maber. Olemonigi kowachonegi niya, ng'ato ka ng'ato kuomu mondo odog thurgi kendo Ruoth Nyasaye mondo otimnu maber mana kaka nutimona maber gi joga motho. Ruoth Nyasaye mondo ogwedhu kendo ng'ato ka ng'ato obed mamor e ode kokende. To kane ogoyonigi oriti, ne gichako ywak matek mi giwachone niya, ok kamano, to nyaka wadhi kodi ir jou. To Naomi nowachonegi niya, doguru nyiga, ang'o ma dimi udhi koda? Bende podi danyuol yawuowi ma dibed chwou? Doguru nyiga, nikech tinde ati, ok danyuol be, danyal bedo gi dichwo, kendo kada anyalo wacho kamano, anyalo tim, tim, anya, anyalo wacho ni ageno bedo gi dichwo gotienoni kendo nyuolo yawuowi. Bende da uyie rito nyaka gidok madongo? Haleluya! Naomi okwayogi kod chunye ma iye ni ka uyie to doguru nikech pod utindo udhi unwang' dichwo chwo mondo uyud kod udag maber kendo lamonigi Nyasaye kendo kwayonigi Nyasaye nikech adier kata dabed nonwang' dichwo ne nyaminwa wadwa chuori otho kawuono bang' wige ariyo isenwang'o dichwo machielo dichwo gini yudo kure nyo un kode e winjruok chon kapok chuori otho o Chwori otho kawuono, Naomi orito, Naomi orito. Kod mond yawuote ma bende tindo, mond yawuoyigi bende orito. In chwori otho wigni wik machielo, kiduogo Nairobi tiseyudo dichwo. Ne, idwa nyisa ni nyo ok ing'eyo dichwo gini chon. Eh? Ne, ok ing'eyo dichwo gini chon. Muda ni mar ywago chwori noserumo. Nyi Naomi noseywago chwore motieko ywak. Ne, nyi, Opa kod Ruth be noseywago chwogi motieko chuth. Wigni isewe iseyiko dichwo wigni wik machielo kiduogo Nairobi in kod dichwo. To koro yaka seche moko ka luwi maber to nyo in mama mowar malemo kendo motweyo kitamba mondikie nying mar Kristo. In mama kanisa. Iduogo Nairobi wik machielo tok iko chuori kiduogo to in kod dichwo. Dichwo gini nyo ung'ere gucho nyo ung'erugo chon. Warruok mar Nyasaye, ng'ama Nyasaye oseluongo bedo bedo gi perseverance, ibedo ng'ama hore, ng'ama rito, ng'ama nyalo rito. Naomi norito. Nyige ariyogi norito. Ochopo sama koro neno ni mondo koro odogi anyuolane e piny mar Bethlehem mar Juda. Naomi koro dok to dok gi nyigegi to kwerogi ni ooyo aonge teko ng'e ni Naomi dok gi lwete odok ma kata gima odhi chamo onge odhi mana kod geno mar Jehova Nyasaye ni Nyasaye koyie dhi timone maber kodok en gi geno nikech odok e anyuolane geno mari oselal tho mar chuori omiyo genoni oselal ngima osegik sechego Do you still have hopes? Pod in kod geno ni ngimani biro dhi nyime. Nyasaye oweyi, dichuo tho oweyi kod nyithindo ma maduong' en jahigni apar. Ne idwa dak nade? Piny bende koro rach, idwa chako dang'ni ka gi ka gi kacha gi kacha. Idhi bedo mangima, donge idhi weyo nyithindi chandruok nyaminwa? Donge idhi weyo nyithindo gi chandruok? Ama moni rito, lam Jehova Nyasaye. Mondo irit, mondo Nyasaye ochung' kodi, otimni ng'wono, omi konyruok. Nikech ndio wayie nikech pod itin wang'eyo ni ibiro yudo dichwo. Tiyud dichwo man kuom Jehova Nyasaye manyalo teri mbele Jehova Nyasaye kod nyithindi mondo nyithindi ma jaodi oweyigogi odong obed joma beyo kiny girit kar yawuotigo. Kar chuori. Haleluya. Ng'eyo ni seche moko awacho weche mabitho ni chuny dhano. To adwa wacho ni weche ma awachogi ok gin weche na awuon, gin weche Jehova Nyasaye ma omiya kawuono mondo apim kodi. Warruok oserwenyo dhano. Gima warruok en, gima ng'eyo Jehova Nyasaye en oserwenyo dhano. Naomi kod nyamond yawuote nong'eyo Jehova Nyasaye. Omiyo ne kata ka tho omonjogi to ne ok gi chunygi otho. Kisomo ndikono, ndiko wacho niya, Naomi nowacho ni Ruth niya, ne nyieki osedok. Ruth kano Opa kano owinjo kaka Naomi nowacho nigi Opa no, no decide ni koro odok. To Naomi nowacho ni Ruth niya, ne nyieki osedok thuru kendo osedok ir nyisechegi, dog iluw bang'e. To Ruth nodwoke niya, kik ichuna ni mondo apogra kodi ni adog mak aluwi, nikech kuma idhiye ema nadhiye, kendo kama idakie ema nadagie. Jou nobed jowa, ema jou nobed jowa, kendo Nyasachu nobed Nyasacha. Kama ing'eyo ni Moab nitie nyiseche. Haleluya. E Moab, e piny Moab dhano lamo nyiseche, to piny Bethlehem mar Juda ilamo Nyasaye achiel ma en Nyasach polo. Haleluya. Ruth oseamua ni odhi bedo kod Nyasaye achiel ma en Nyasach jo Bethlehem ma Juda, Nyasaye mar polo gi piny, ok nyiseche mochwe kod lwet dhano mag jo Moab. In isebiro miseyie nikech sama ne uriwo arus ne uwacho nang'o? Kata e ber kata e rach. Rach osebiro, tho biro. Until do, death do us apart. Tho osebiro osepogi nyako kod jaodi. Jaodi osedhi. Tho osebiro owadwa osepogi kod jaodi, chiegi osedhi, oweyi kod nyithindo ariyo matindo. Ne, koro ya kiwuok, sifua odonjo kuomi, nyithindo ikaw ipogo, moro itero ka waygi Uyoma, moro itero ka nergi Ugenya. In iduogi idong' Kisumo, idang'ni Kisumo i boma. Pesa iyudo to ok inyal paro nyaminu man Uyoma mitere nyathino. Pesa iyudo to ok inyal paro min jaodi man Ugenya mitere nyathino. Idong' kod idang'ni. Same to women matindo. Obende chuore otho. Kawo nyithindo opogo to wuok odhi Nairobi nadhi dwaro tich. Kochopo Nairobi, olokore koro, oluokore, owirore mokanyo nyako madichol koro kiromo kode to kwar ha. Kawo sandpaper ogo dendo ridho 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 ridho. O improve sura mare. Kati Nyasaye nyo ofuwo ma nyo ochweyi dichol. Was God, God not wise? Mane ochweyi ng'ama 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 dichol. Be iseneno wasunge mochwe ka nigi del marachar ka gombo mondo gilok dendgi obed marateng'? Why do we like that? Naomi kod Ruth ne gidong' natural. Ne Naomi ose plead. Naomi ose plead kod Ruth ni yie, yie idog. To Ruth okwer. Ruth okwer ni jou nobed jowa kendo Nyasachu nobed Nyasacha. Kama nithoe ema nathoe kendo kanyo ema noyikae. Ruth Nyasaye, Ruoth Nyasaye mondo okweda ka wach moro amora, wach moro opoga kodi kata da obed mana tho. Kane Naomi oneno kaka Ruth oketo chunye mar dhi kode, noling'. Haleluya. How are you persistent? Nyaminwa, Nyasaye ma walamo milamo ni oketo chunyi obedo motegno machalo nade? Ruth, Ruth ochung' kod min od gi, gi dagi iluongo gi jo South, gi jo from Kisumu kadhi mbele ni dagi to thurwa waluongo ni wuon odu yor Ugenya wakucho min jaodi waluongo ni wuon odu to komachielo iluongo ni dayo. Ne Ruth ochung' gi dagi, Ruth ochung' kod wuon odgi. Otamore weye, owacho ni Nyasachu dhi bedo Nyasacha. In kichopo to Nyasaye midhi lamo. Ne, Ruth oweyo Nyasach jo Moab. Nyasachi fedha gi dhahabu, Nyasaye milamo mondo okony ji, Nyasaye moguri e ot, Nyasaye moger molos, Nyasaye mokan e bwo e, Nyasach thuol moro molo mane ochak pidh, mane kwaru opidho, mane dau opidho, mane oketo e tago moro mokano e bwo kitanda. Ruth oweyo nyisechego e piny Moab, odhi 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 Bethlehem Juda kod Nyasaye mar jo Bethlehem ma en Nyasach polo gi piny. In idhi gi Nyasaye mane? Ilokori. Dak tikaw Nyasaye madier mondo ilam Nyasaye ni okelni konyruok. Ka en tuo, Nyasaye ni okonyni. Ka en remo mar yudo nyathi, kaka Ana nya Fanuel noywak ka nokoso nyathi, Ana nokoringo dhi ir jopiny, nokoringo dhi ir ajuoke, nokodhi ir jobil. Ana noringo e hekalu mar Jehova moweyo jaode Elkana, moweyo jadolo Eli, moweyo yawuot Eli, mosudo e mbele Jehova Nyasaye, moywak ni Nyasaye nokonya. Nyasaye makonyo ji. Kiluwo ndikoni, ibiro nwang'o ni kidhi mbele, tibiro nwang'o ni anyuola mar Jesus Christ nowuok e lineage mar Ruth, mar Naomi. Haleluya. Mae madwaro ni mondo ing'e ni Nyasaye honde biro mos mos, ok dhi piyo kaka i expect no. Goyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Wawuoyo kod nyimine kawuono. Ok ka wamako chwo ahinya, wasebedo ka wamako chwo, wamako nyimine. Adwa kwayo nyaminwa, lok timbeni, bed ja Nyasaye madier. Gik mitimo kata ka in e kanisa onen ni gin gik ma itimo kod Jehova Nyasaye. Ok idhi kanisa mondo irwakri mondo ilomb wang' chwo e kanisa. Idhi kanisa mondo idhi irom kod tong wang' Jehova Nyasaye. Owadwa ibe kidhi kanisa, ok idhi kanisa manyo mond ji kanisa tidhi mondo idhi irom kod tong wang' Jehova Nyasaye. Nikech kane in kod jachien mar chode to kidhi e hekalu to chode rumoni. Ka nyaminwa in kod jachien mar chode kidhi e kanisa i hekalu go chongi piny ywag ni Nyasaye ni golna jachiendni, jachien mar chode to Nyasaye dhi golo. Agoyo erokamano. Ka achako awacho ni luonga ni Stephen Otieno Ojwang'. Alemo e Msanda Holy Ghost Church of East Africa kendo an ng'ama owar. Ahero Ruoth Jehova Nyasaye kaka jawar mar dhood chunya. Maduong' mokwongo tagoyo ni jo Nairobi Region erokamano nikech ne wan kod chenro mar rwako bishop marwa ma elect senior pastor George Sawo e kom mar bishop kendo wadhi rwake tarik 8 dwe mar 8. Tagoyo erokamano ni pastors wa duto mane wan go e chokruok, Pastor Michael Otieno, Pastor Bernard Omondi, Pastor Eli Osumba, patewa duto, Pastor marwa ma Athi River, Pastor Ruko, agoyonu erokamano. Jolei wa duto mane wan go, Jalei George, agoyonu erokamano. Agoyo ni jogo duto mane ochopo e chokruok erokamano. Kendo wan kod chokruok be agoyo mos ni jowa ma jo ma jo Ogwedhi e East Diocese dala mar Gomongo. Agoyo nu mos kuom lal mar owadwa Ogweno ma wabiro kowo e piny mar Uyoma tarik 8 dwe mar 8. Nyasaye otimnu maber ka uikoru mar tero owadwa Ogweno e piny mar Uyoma. Ero uru kamano, walam Nyasaye. Agoyo ni erokamano Nyasaye mar nyalo, jaduong' mar ndalo, isetimo maber, imiyowa teko mar lando injili ni. Goyo erokamano bende ni Lolwe TV kuom miyowa thuolo ma ok yot yudo mondo waland wachni ochop ni jogo ma ok nyal yudo thuolo mar yudo wecheni kata e kanisa. Adwa kwayi kawuono ni nichung'ie kod nyimine ma osedong' kaka mond liete. Ichung'ie kod nyaminwa ma jaod Ogweno ma koro owito jaode kapod otin kabisa no. Nyarombo ichung' kode gi nyithinde matindo miwe ma Nyasaye miweyego ma koro iluongego iluongo ni nyithi kiye. Chung' kodgi dibo bed jakorgi. Erokamano chung' kod kanisa bende mowito Ogweno. Erokamano Jehova chung' kod Nairobi region mangima. Ilamnwa ka waikore mar dwaro fedha kod dhahabu mwabiro ting'o go bodi kwatero kama idhi kanie. Tim ni jogi giduto maber. Erokamano Lwanda mar Agabo. Lamnu mission marwa. Lamnu jatendwa maduong' Archbishop Julius Owiti wuon Okomo. Lamnu jalupne Peter Ouma wuon Moro. Ilamnu jagoro marwa Joash Ochung'. Ting' gi malo bed jakorgi. Migi rieko mar tayo dindni yo mowinjore. Erokamano Ruoth. An bende igona ilamna ya Nyasachwa. Ting'a malo. Ting' oganda duto matiyo makonyore kodwa e Lolwe TV ka. Nyimine owete ma pod tindo manie iye ka Ruodha, nyisri nigi mondo ging'eyi kapod gitindo kama. mondo gigegi ma gin go kik lal nono ya Jehova. Timo kamano agoni erokamano. Timnwa maber, lamni joma tuo, lamni joma dendgi lit, joma chunygi ool nikech wach school fees ma koro nitie ni, ting'gi malo manyngi, iwacho ni in iwuon fedha gi dhahabu. Erokamano Ruoth. Yawnigi e dirisa machielo nikech iwacho ni iseketo winji, aseketo dhoot moyawi e mbeleni, gimodong' en mana donjo. Yaw dhood pesa e mbele jogi ma koro okoso school fees. Timo kamano agoni erokamano. Chung' kodwa ibed jakorwa e nying Yesu Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, lalruok mar Roho Maler osik kodwa nyaka chieng'. Amen. Erokamano. Olimo ya osiepa Ayubu ile milima.